odiochieng' wantiere kod mathoth maoikni odiochieng' ni mabende chenro ma ndikruok koro oyaw e gwenge mopogore opogore be isenenogi e gweng'i ka nyalo nyisa to bende isendikori kaka jaluto ombulu omiyo bed kodwa chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Ka wachako wadhi e gwenge mag Nyamira kama duol mochung' ne yiero kod keyo e pacho ka IEBC ochako chenro mojiw mandiko joluto ombulu e pacho ka, chenro mag dhi tayo kuom ndalo 30 kochakore kawuono. Apisa mar IEBC mochung' ne ndikruok Nyamira ne bilo kuom opako kwan jopiny mosewuok kawuono mandikore kaka joluto ombulu komedo jiwo jopiny oti kod thuolono e yo makare. Okoni masinde 3 magin go tiyo ka bende olero ni ndikruok ma kamano ok tim mana ne jo Nyamira kende to kata jogo mowuok e kauntis mamoko bende nyalo ndikore. To the various wards, we have deployed registration officials who are recruited, trained, and the exercise has begun this morning, county-wide. We have 4 constituencies. This is West Migirango, we have North Migirango, we have Kitutu Masaba, and Borabu. We have 4 registration officers and 4 assistant registration officers. And the clerks have been deployed for that purpose. We have deployed a total of 73 kits for purposes of registration, and we will be moving the kits across the wards. We have a target of 10,020 as a constituency, so we encourage all the stakeholders to help us achieve the target. The turnout is impressive. So far, I can't give a cumulative number because the process is ongoing, but the turnout is impressive. The kits in the different wards are open to register voters across the country, across any polling station